Gajuang maha Jopuonjre 200,000 kbiyudo sir ma achiel kachiel mar pesa ma sirkal chiwo ne jopuonjre e kuonde tiegruok kendo biro chuno ne gichwal kwayo mag kawo hola kata tiyo gi pesa ma owuok e ofukegi. E kwan ma jopuonjre 285,167 moyudo thuolo e kuonde tiegruok mag mbalariany kod mago mag tije lwedo 87,000 kende ema koro piny owacho yango ni biro yudo sir mar sirkal ma ok gichulo omenda moro amora. Moya ko jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu mane twak e kinde yawa yanga thuolo mar rwako jopuonjre e kuonde tiegruok ma pacho kaka Judith Omondi leronwa. Giko ne to jopuonjre mag klas 12 manyicha utimo penj higa ma okalo to oro kwayo mar donje kuonde tiegruok ong'eyo kuonde tiegruok ma owinjo giriwrego. E kwan mar jopuonjre ma ok tin 870 manyicha oyudo duokogi 173,244 neni kod thuolo mar timo tiegruok e mbalariany ka 697,317 to ne nyalo yudo thuolo e donjo e kuonde tiegruok mamoko kaka mag tije lwedo. Duol ma ochung' ne keto jopuonjre e kuonde tiegruok KUPS oketo maromo jopuonjre 285,167 e kuonde tiegruok ma opogore e pachoka. 140,107 biro timo tiegruok e mbalariany ka 145,60 to biro bedo e kuonde tiegruok mamoko kaka mag tije lwedo. 144,500 applicants have been placed in TVET institutions and 560 to secondary teacher training colleges. Notably, 9,673 applicants who qualified for degree courses from the 2022 KCSE cohort opted to be placed in TVET institutions. E kwan mar jopuonjre ma oketi e kuonde tiegruok mag tije lwedo 9,673 ne oyudo gred mar mbalariany, kata kamano ne giyiero tiegruok mag tije lwedo. Mbalariany mag piny owacho oyudo jopuonjre maromo 130,485 ka mag ji giwegi to oyudo jopuonjre 9,622. Jopuonj matimo diploma e sekondar omi thuolo mar ji 560 ka kuonde tiego tije lwedo to oyudo jopuonjre maromo 144,500. Jopuonjre gi duto biro chako tiyo kod lai manyien mar chudo manyicha oketa yanga kod jatend piny Kenya. Ma kit chudo ma omenda ibiro chwal ne mbalariany kaluwore kod nengo mar kit somo magichiwo ne japuonjre ka japuonjre. Piny owacho yango ni gibiro chiwo sir chuth ne jopuonjre 45,000 mag mbalariany kaachiel kod 42,000 mag tije lwedo. Kata kamano, liekore ni ng'uro osebedo e kind jopuonj madongo mag mbalariany e wi kido manyien mar chudo, gino ma Mashogu koni giloso. I understand there are a few concerns from the Vice Chancellors. I was talking to the Chair of Vice Chancellors and I told him to relax because as a government we are on a serious engagement. Actually, even when I was here, my colleague from National Treasury, we are engaging on the same. We have been engaging on the same with the Principal Secretary, and one of the things that we are presenting in the coming week. Jopuonjre gi owinjo chak donjo e skunde chak dwe mar 9 kendo Mashogu kwayo kuonde tiegruok mondo or barupe ne jopuonjre. Mondo mi japuonjre or kwayo mar yudo sir e yor omenda, okwagi mondo mi gilim mbui mar piny owacho www.hef.co.ke. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wantiere mago